Nyakora magajuang kamora mora mintiere eno do chieng mar chieng tich adek tarik 13 dwe mar ang'wen higa mar 2022 kamora mora mintiere en geno marwa ni iru e yo makare machiegni e chenro maru piny nyinga Sharon Ong'ao. Nyakora magajuang kamora mora mintiere ageno ni Ruoth Nyasaye oyaw ni piny e yo makare machiegni e chenro marwa machakore sani sa 12 mar okinyi nyakango mol kanyo sa 5 mar onyango nyinga Joyce Odur. Oyawre nyakora magajuang kamora mora intiere got nanga koso intiere yo bondo intiere gwenge mage masiaya. Nyakora magajuang odiochieng' ma kawuono odiochieng' ma Nyasaye omiyo ngima manono mano wadonje odiochieng' ma kawuono matarik 13 dwe mar ang'wen mana mondo mi wakelni chenro mar piny achiel kachiel. Iyudowa e yo machalo nade machiegni kochako san nyaka sa 5 mar onyango nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas gi Joyce Oyawrai uchio nade uchio maber kawuono neno kwa yudo memo matin kodi Joyce oba matin atimore anema kawuono memo oyuda oko ogwenya matin ichio nade nya ugenya nyocho se wachni ugenya onge kuma ae onge ugenya kora kana dog ugunja kata kama na chiu maber bede Kisumu akala bi Kisumu kacha be antiere inti chiu na kacha ke Kisumu tiyo ni inya Kisumu kamuda ke kacha korubo ni unjo kasaga to ini jadunga ana ja Kisumu kanyakwar mok dunga kauno kijadunga ikono wani kacha wantiere gi kute makungu koromba chamo puothe marach osewuok Migori ochopo Kisumu kendo kalo chomo Rarieda chano dhi mako pinje machalo nade ten geno maro gi tede maber ana chiemo maber koth ne kono chwe okucho onyido o mano nyido olora matin kecha wuok kang'iyo okotero mana ka gik moko nigi pi to piny obiro tani ngino kawinje na nindo mana akeni na nindo nade 444 sleeping like a baby ano kawinjo kodno ano awinjo mana koyo moro ka kora chiyo ta woro ni ang'o mosetimre kata mbe chiyo maber rothe ono piny nono odiochieng' ma kawuono Cleophas nyalo na lero ni nyakora magajuang ni wantiere kodang nyakora magajuang en odiochieng' ma wacho ni en WCW wayango odiochieng' ni ne wakeini mopogore kendo wago ni gero kamano kuom tije mag sibedo ka gitimo e twak ma kawuono ka chako okinyi kadhi kelo weche manyien kaeto mano wayudo kanyo nonro mag gaset ma nyawadwa Joyce Odur dhi miyowa ka bende bang' mano wadhi yudo twak e yo moro makare mano twak mokwongo kama wadhi yudo ni nyidendi timo tije mage kama chuo mopong'o wadhi bedo kod welo e studio marwa kae ka watemo mana rango yo ma kaka wanyalo gone gero kamano kuom tije maber magitimo kaeto in bende yudo thuolo mar twak kodwa mano ka wantiere chenro no mar Arupiny. Joyce ka watieko kanyo ka wadonjo chenro mar mbaka ka ngwadonje kapok wadonje chenro mar mbaka romo kawuono chieng' tich adek to chieng' tich adek ka tich adek nyaka bil chiemo mano ko lure koda tedo gi chiemo nyaka mi usiso mar chiemo mwadhi tedo kata kamano kadwa nyiso ji kit chiemo mwatedo kawuono girita kango chopo sa 2 kanyo tamiyo gi siso ka wagoyo mbaka ka watedo kaito tok mano ka wadonje chenro mar mbaka oromo kama watwengo mbaka e studio kae mbaka makamano bende wachwale kor gwenge mapachoka kalure ni kawuono gino mabende watwake otudore kod welo mago welo mag duon buche mag siasa mopogore mano mar Wiper mar ODM ka achiel kod mano mar UDA gin ikruoge mage mabende jogo mapoko chako welo mar giketo e kinde magi chomo timo welo makamago mane mbaka mabende Cleophas biro kelonwa kanye mbaka romo kendo bobedo kod jogo mabiro konyowa e neno ni gi tayo yiero yo makare e yor kwe e yor ratiro maonge tulo moramora mana kaka Joyce oselero nyakora magajuang parni odiochieng' ma kawuono welo mag duond bura mar ODM ochomo county ma Siaya bende odiochieng' ma kawuono dhi bedo kod reporters magwa e county ma Siaya mar mondo mi onyiswa chal mar welo makamano nitiere moko kuom jotelo ma bende osechiwnegi otiko nyalodia moko bende podi gintiere koda ng'ikruok makoni kod kocha yuarok makoni kod kocha kata kamano ing'eni Siaya odiochieng' ma kawuono awinjo ni kom mar senator kom mar gabana e county ma Siaya nitiere jok mosechiwne gi otiko manyalode odiochieng' ma kawuono gin mana kombe mag MCAs mag women rep ema bende koro idhi timne welo mopogore kata en wach makamano Joyce makata be ka poka imi thuolo kendo madhi nyime en mana wach moro ma walero ni otiko nyalode ni en winjruok ma duond bura ka
duond bura nigo gi jochung' mani kanyo. Gitemo wacho ni kik gibed gi tulo kata koko moro amora mawuok e kinde gi magitimo welo. Koro ka giyudo jalachiel moyie ting'o bandera mar chama mar duond bura no, ahinya sani warango mano mar duond bura mar ODM, en geno maro ni kwe dhi bedo kendo dhi chiwe e yo moro maratiro. To jopiny bende onego bed ni winjore kata ging'eyo gino momiyo duond bura okao okang' mar miyo jal ng'at achiel otiko manyalodi, omiyo jopiny kik bed koda koko moro amora ni ang'o momiyo duond bura timo kata kao okang' makamae mar chiwo otiko manyalodi. To kombego mabende owach ni idhi yier ji kokalo e universal suffrage, to jopiny owuga piny oluto mbulu ne jal mabende ging'eyo ni biro kelo negi lokruok e yor dongruok. Tan ng'eni gima ber, an karamna kaka pila janyiso karamna kwa Ramogi juang karamna jotelo machung. Poni otiko ma karamna chamo kochiwo ni otiko kaka sani chiwe yo nyalodi. Kaponi nitiere koda geno mar chung koda independent, chung koda maonge chama. Nikech ang'eni ODM to nigi mbi ahinya e gwenge magwa makaluo. Ting'eni yiero ka yiero gik moko lokre. Ng'ato kochung karamna gotiko mar mogo pogore karamna gi mar ODM. Waseno karamna county ma Migori. Ng'eni county ma Migori e Nyanza ka gine makoro giyiero jotelo kochuno gi duond bura moro amora michunge. Gino bedani no kotimre Kisumu East, Kisumu West. Magi gin counties kata mana od buche constituencies mabende sibudo ka chiwo ranyisi. Okochuno nyaka ng'ato chungi ODM kamiye kata mana okayiere e duonda kata mana e welo maduong'. Mana kamanya koro Ramogi juang magi kod mathoth motenore kod weche mag welo wadhi yudo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono ka jofwambo magwa counties duto makaluo kuonde ma welo makamago dhi timore county ma Siaya. Jofwambo magwa Molo Millicent Adhiambo dhi bedo kacha mondo kelon twak machalo kamano e chenro ni mar Piny sani okinyi kende mano mar mbaka oromo. Kete mana ka tudri kodwa kache e Facebook maro mar Ramogi TV, yodo kamera Ramogi TV Kenya mano e Facebook kacha kod Twitter Ramogi TV KE, kaito ambi tudri koda kama wantiere live kacha bende mar Ramogi TV e Facebook ambi an kanyo Cleophas Oluoch med mana tudri kodwa. Nyako Ramogi juanga iya nyalo oronwa ote chakre sani kochakore twak mokwongo kama wang'iyo joma mine mabende timo tijego ma jomoko paro ni gin mago mag chuo. Ioronwa ote mari ing'iswa ni neno ka intiere kanye to inyalo bedo kata koda penjo moro amora bende inyalo penjo. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_. Mana kaka Joyce wa Joyce gi Cleophas wacho med choro ote magi bende watimo matek kar nyalo marwa kodhi nyime koda chenro mar somo otego te. Kokamano abe tudri kode mbui maga duto te iyuda @Sharon Ong'ao machiegni ma Enro Kenya. Wayuda thund weche manogo okinyi ma kawuono. It is important to have a union that will ensure also that workers don't lose out in this. There is nothing like losing. I don't lose. We are winning. We are winning. Don't give up, don't fear, don't relent, don't blink. Jatend Azimio la Umoja yudo thuolo malarruok gi riwruoge jotich kendo chiwo singo mage. The alliance we put together today is the alliance of the free. The other side have the alliance of the intimidated. We have agreed on what our goal is. Our goal is that our presidential candidate wins. Duond buche 12 keto kok gi winjruok mar Kenya Kwanza katend Azimio la Umoja to koni riwruok margi pod otegno. We are not safe unless we are all vaccinated. Yedhe chanjo mag corona kido mar Johnson & Johnson makwan gi how million achiel ochomo kama kethore ka chop tarik 15 dweni. Nyako Ramogi juang machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar Piny. Nyinga Cleophas Oluoch. Wachako gi weche mag welo mabende ne waselero ni odiochieng' ma kawuono dhi chakore ayanga e county ma dhi nyime county ma Siaya mano mantie gwengewa makaluo. To gima yudo kanyo ni welo mar ODM mano mag jokanyo mag duond bura no mar ODM odiochieng' ma kawuono yudo thuolo mar walo jochung' e kombe ma opogore ka welo makamano biro mar yango joloch madhi chung' kod otiko mar duond bura mar ODM yiero man tarik 9 dwe mar 8 higani. Ramogi TV biro bedo kaluo chenro mar welo no kendo dhi mi ler mare kanyakla kod mi duoko madhi wuoke e welo machalo koda mano. Wach makamano dhi choponi
nyakwa Ramogi Ajwang achiel kachiel kang owuok e kaunti ma Siaya kama ng'e maber ni jofwambo magwa Millicent Adhiambo kachiel kod mano ma Siaya George Amolo dhi miyo waler kotenore kod welo machalo koda mano. Nyakwa Ramogi Ajwang en mana ote mara mondo utem uchop kanyo ka rombu nikech wang wabed kacha mana mondo mi wabed kanyo kendo kwa kelonu weche kendo kwa yudo pachu mago mag jodak mawuok e kaunti no ma Siaya. Ang wago tach kanyo mana mondo mi wakelnu weche kaka gidonjo kendo duoko mag welo makamano maduon bura mar ODM matimore e kaunti ma Siaya. Kama chielo bende wadhi nyaka bore Nairobi kae kama koro wayudo ni odiochieng' manyoro jatend Azimio la Umoja Raila Odinga ne obedo kod romo mar lalruok gi riwruoge mag jotije ma pacho kae ka otelnegi kod mano riwruok mar KOTU. Romo makamano ne en mar lalruok gi Raila Amolo Odinga e wi dwaro mag jotije mag Kenya. Walter Nyambaga ne ochopero machalo koda mano kendo miyo ler mathoth. Serena Hotel, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga ne yudo thuolo mar bedo kod lalruok gi riwruok po jotije KOTU motel ne koda jagoro maduong' Francis Atwoli. The companies who own shares would like to maximize their profits. That's why it is important to have a union that will ensure also that workers don't lose out in this. As workers be involved in all political activities and campaigns, and if there are any other formations of any committees, these workers should be part and parcel of those arrangements. The labor movement, as you point out, 2.5 million Kenyans. I think when you stand to speak, all of Kenya listens, and I congratulate you for having made the right choice. Jokanyo mag KOTU chwalo kwayo margi kendo gisingo tiyo kanyakla kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya mar seto mbulu ni ogai mar ODM Raila Odinga. We have a memorandum that we did all of us collectively. We want to get commitment from you that when you assume the leadership of this country, you will give workers priority number one. Even today, he is known to take the bull by the horn. This is how you find your place in history. Don't give up, don't fear, don't relent, don't blink. Because that's what life is. That will be your contribution. Atwoli medo golo chung' motegno ka olero ni jalup jatend piny William Ruto mondo ikre mar yie loch tok tarik 9 dwe mar 8 higani. There is nothing like losing. I don't lose, and I don't join any persuasions that is going to lose. Nobody wants to be associated with a weak person. We are winning. We are winning. Gimedo ni piny Kenya koro nyaka yud lokruok makende e yor uchumi. Every child born in our country will get an opportunity to acquire quality education from nursery, primary, secondary, tertiary, up to university education. They should be able to access jobs, the jobs where they can be able to earn proper, decent salaries, to enable them to have upfront social mobility, to change their socio-economic status. By supporting the fifth in bringing to this nation the third liberation, which is the economic liberation of Kenyans as a whole. Odinga singo ne jotije thieth makare e kod rango ratiro mag joma mine. Something that we cannot tolerate. And you have situations where when women go to report violence against them at the police station, the police are just laughing at them. Ati mimi nilikuwa nimeshikwa na huyo jamaa anasema wewe unimfanyia nini? Wanacheka tu. Those kind of things we must change. Tupige makofi. Riwruok mar KOTU mokelo kanyakla jotije ji giwegi kaachiel kod mago mag piny owacho koro osingo sir Raila Odinga lwedo tarik 9 dwe mar 8 higani. Jotije go bende kwayo Raila mondo oyie konygi loso lwasi mar jotich ma pacho ka. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Serena, Nairobi. Erokamano nya Walter Nyambaga kuom ripot machalo koda mano. Kama chielo bende wayudo kane siasa no mar jo Kenya Kwanza. Wayudo ni duond buche 9 mag siasa odiochieng' manyoro ne oketo kokgi e ogirimiti mar tiyo kanyakla e bwo riwruok mar Kenya Kwanza. Duond buche go oting'o chama cha kazi ma otelnegi Moses Kuria kod jibebe mar William Kabogo ma oriwore ayanga gi Kenya Kwanza. Ne en thuolo mar jalup jatend piny William Ruto, jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi kod nyawargi mar Ford Kenya Moses Wetangula rwako welo e Kenya Kwanza.
Ndalo adek kende bang' spika mar od bura mamalo Justin Muturi riwore ayanga gi Kenya Kwanza, duond buche mamoko 9 koro keto wino e otas kaka yo mar sidho girimiti mar tiyo kanyakla ei Kenya Kwanza. We have come together, the coalition of the willing, the coalition of the free, to put together the team that will take our great country to the next level. There are many coalitions in town, but this is a coalition with a difference. The alliance we put together today is the alliance of the free, the alliance of the willing. Today, Kenya Kwanza is getting bigger. It is getting much more stout. It has become the perfect stallion. E kinde nyasi no manobagi e karomo mangong Race Course Buore Nairobi, jotend riwruogno ochamo nyadhi ka gikone riwruok margi no sani umbe medo lak e piny Kenya kendo ywayo jotelo mathoth mag siasa. We are set on a journey to take Kenya to the next level. I want to persuade my colleagues, party leaders, who together we have signed these documents this afternoon, that this journey is not about a person. This journey is about the people of Kenya, the 50 million people of our great Republic of Kenya. E romono, jokanyo mag duond buche manitie bwo riwruok mar Kenya Kwanza osingo biro luoro piny Kenya mangima mar manyo mbulu ni jalup jatend piny William Ruto e neno ni obiro yombo e yiero madwe mar 8. Let us all in one accord stand by this alliance so that we will be distinguished as indeed backing a horse and not a mule. Tuachane na wale ambao nyumba zao zinaporomoka, sisi tugange nyumba yetu hii ya Kenya Kwanza na tuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia. And we have been with you. We are not joining today. It's not that it's only that we have not been properly admitted. I've already assured you time and again that this journey we are walking together. Duond buche moketo kokgi ogirimiti no oting'o chama cha kazi, Tujibebe wa Kenya Party, Communist Party of Kenya, Devolution Party of Kenya, duond bura mar Economic Freedom Party, The Service Party, Umoja Maendeleo Party kod Farmers Party. Kama koro kelo kwan duond buche duto moseriwore gi Kenya Kwanza chopo 13. George Bati, Ramogi TV. Kamachelo bende wayudo kanyo ni okang' mane en gavana ma Nairobi Mike Sonko mano modonjo sani laro komno mar gavana ma kaunti ma Mombasa kod otiko mar Wiper koro chal ni orocho chenro mag duond burano ma Mombasa ka ntiere Mombasa kanyo. Motelo ne Wiper nyocha ne oseriko kendo ochiwo otiko manyalo de ne jaod bura ma Kisauni mano Ali Mbogo ni mar nyocha rik en kende e ng'wech machalo koda mano. Jafwambo mar Ojoja oko nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Tend duond buch Wiper e kaunti ma Mombasa koro chino ni nyaka to dogi e mesa mar pango chenro manyien e thuolo mar jachung' kom gavana bang' Mike Sonko donjo e ng'wejno. Ma en bang' duond burano singo mar chiwo otiko nyalodia ne jaod bura ma Kisauni Ali Mbogo mani jachung' makende kom gavana ma Mombasa kod otiko mar duond buch Wiper. Kazi yetu ilikuwa ni rahisi tukijua ni mheshimiwa Ali Mbogo, lakini kuja kwa Sonko sasa ima ni mazungumzo wataelewana, ima wafanye kazi pamoja, labda mtu na running mate wake. Hayo ni katika yale maelewano wao wenyewe wataongea, lakini sisi kama chama na ofisi ya Wiper tumejitayarisha. Yoyote yule ambaye kwamba atakuja kama candidate wetu tutashikana naye na tutaenda naye ili tuikomboe hii Mombasa. Sheikh Twaha Omar manja kom duond buch Wiper Mombasa kata kamano koni sane gidwa bedo piny mar timo winjruok e kind jolar kombe ariyogo makotamore to gibiro dhi e welo. Kwa hivyo mheshimiwa Ali Mbogo tulikuwa naye Bomas na alikabidhiwa interim certificate, lakini cheti bado hakijatolewa. Maana kama cheti kimetolewa hatungeletewa mtu tena kama Sonko mfano, hatungekubali. Lakini kwa vile hakijatolewa hiko cheti, ina maana hakuna mtu ambaye kwamba
amepatiwa. Kwa vile Sonko amekuja, iko cheti bado hakijatolewa. Kata kamano, moko kuom jolar kombe mag MCA duond burano koni gi kore mar tiyo gi jago mora mora mabiro yudo tiko mar kwadho bendech gavana ma Mombasa. Mike Sonko na gavana Mbogo wakiwa katika nominations ama wakikaa pamoja wakizungumza, wakija na umoja, kama watakuwa wanafanya kazi pamoja, mmoja akiwa governor, mmoja akiwa assistant wake, itakuwa ni sawa. Ama wakikataa wakienda nominations, yule atakayekuwa governor ndo tutafanya kazi naye. So mimi na imani kwamba Gavana Mbogo na Gavana Sonko wakikaa pamoja kifanya consensus, waelewane, ni sawa. Kama kufika kwenye makubaliano, chama kitaandaa nomination. So na imani pia hapo mimi kama MCA mtarajiwa nitafanya na yule gavana ambaye atachaguliwa na chama, either kiconsensus, makubaliano ama kwa nomination. Jotelogo ne loso e sikund Serani ma en achiel kuom kuonde ma ichan goye ombulu mar walo MCAs kinching tich ariyo. E seche gogogo, jotend arita kotelnegi kod OCPD ma Aban Joseph Ongaya osingo mar keto arita makare e welo no mar gayo tulo mosebedo katimore e kinde welo Mombasa. Nataka kuambia watu wa Island tumejitayarisha vilivyo. Tuko na mpangilio wa kutosha, tuko na machinery ya kutosha. Hooliganism to us, say hooliganism ni crime. Ni crime, na mtu yote ambaye atavunja sheria, iwe ya elections, iwe sheria ya kawaida, tutakabiliana naye bila kujali anatoka upande gani. Donjo mar Mike Mbuvi Sonko eng'wela rokom gavana e kaunti ma Mombasa korineno kagima nyalo kelo ng'ikruok matin e chenro mag Wiper, to chutho ni mar negin kod jalar kom gavana achiel kende ma en Ali Mbogo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko. Welo makamano dhi timore odiochieng' ma kawuono mane kaunti no ma Mombasa, kendo wadhi mana range bende ka yudo report machalo koda mano. Kama chalo kendo wadhi e wechego mopogore kod welo, kuma koro yudo ni board ma ochung' ne chenro mag yiero e duond bura mar ODM kaachiel kod jotend duond burano bade ma Migori ne obago romo kod jochung' mag siasa makoro laro kombe mag MCAs e kaunti ma Migori kod otiko mar ODM. Kama ne gisingo welo ma uyanga mar duond burano ma timore tarik 18 dwe ni. Jojuma nigi ler e wachno. Romo ni mani ochope kod josiasa go malao komgo mag MCAs e kaunti ni ma Migori kod otiko mar ODM ne otimore gwego mag Nyatike, Suna East kaachiel kod Suna West. Jokanyogo mag ODM ne oyango igo kobede nyaka sani koro seketi ma otel ne wero no matari kapar koda boro madi marang'wen marigani. Ne wasei kore moromo makata kawuono ne wanyalo timo yiero kata kiny. To wakoni wadhi tarik 18 mondo kik wariwre gi jok ma timo yiero kawuono. Josiasa gi mabende koro dhi laro tikono mar ODM ne ogolo kwayogi ma otelo ne welo ni. Gima wakwayo ahinya en ni sama ji dhi e yiero ni to watemuru matek mondo vijana wagiendi oket kwe, kik wabed gi dhao nyaka watiek the nomination exercise. Ikruok mora mora mane koseginene magisetimo wabedo briefed, kendo sani wayie gi kaka gidhi ta chenro no. Gima wakwayo no bed yiero moriere ma ng'ata ok bi ywak mako yombi tisa iungo ng'amo yombi no. Jotelo mawuok e duol mochung' ne yiero mar ODM ne owacho ni giseketo ikruok makare mane welo ni kotimeno moyanga. We are given task to define the electoral boundaries. We are given another task to build consensus amongst aspirants so that we pick on the best that is better. We were also given a task which we are accomplishing today to meet the aspirants and brief them on the way forward so that we can bring a transparent and free elections. Romo ni bire kinde no, mabende weche ma opogore, mabende kiko it jodwaro kod johera margi, koros biro kapilore, ka otende kod welo ma duond burani. To gik mawuok mang'eny gin rumors, ni ng'ato semi ticket, poko mi ng'ato ticket nyaka kawuono. Romo machal koda mae koro podhi nyime, kabiro chieng' makiny, kod dhi time e gwego mag Awendo, Uriri, kaachiel kod Rongo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya Jojuma kuom report machalo kamano kowuok e kaunti ma Migori. Kendo kama chielo wadhi e wechego mag somo. Kamano kanyo ne jatend migawo mar somo Ngire George Magoha ojiwo jonyuol mondo oyiere kod sikunde ma oluonge nyithindegi kendo oket ikruok makare mar neno ni nyithindo go donjo e sikul kaka dwarore. Ka jokanyo e migawo mar somo no to koro ojiwo medo klese mondo orom jopuonjre go duto e sikunde ma oluongie. Simfros Okinda nigi lerno.
Na odiochieng' achiel bang' welo mar jopuonjre mabiro donjo e skunde mag sekondar mopogore, Gire Magoha onyiso jonyuol mondo koro ket maino margi e neno ni nyithindo odonjo e skunde mane oluongie ma ok olewo kata obedo ni ochumi tek. Magoha okwayo tend sikunde mondo kik duok nyithindo da wach mar koso school fees. If you believe in God, then you take what God has given you and then play your part. And the part of the parents is having known that the economy has been extremely difficult, please do your best. Don't go to school empty-handed if your child is going to a boarding school. If your child is going to a day school, the most important thing to buy is the uniform first. Then if you can afford the lunch, fine. If you can't afford lunch, it does not matter. Magoha ne loso e skul mar Machakos Boys e kaunti ma Machakos kama ne orango chal mar gedo mar klese mag chenro mar somo mar CBC. Magoha owacho ni gedo mar thoth klese go dhi maber e pachoka kendo gergi e rang'iny mamalo. Ka oseyo jogedo mapok otieko mondo tim kamano e thuolo machuok mabiro. Mandera, Garissa, madarasa yapungue ndio mheshimiwa tena ajenge mengine. Jaod bura Masuna West Mano Peter Masara mane ochopo e nyasi mar yawo skundno okwayo piny owacho ni omedo omenda ma iketo tenge ne chenro mar bazari e aguch CDF mondo jopuonjre mathoth maonge kod nyalo mar chulo omenda mar somo oyud thuolo mar somo. Gimed pesa michiwo kaka basari mondo nyithindo mang'eny osom. Nyithindo mang'eny kosomo to kuodok chien kech somo emariwo jachan gi ng'amo mew. Jokanyo gi mag sekta mar somo ne loso e kinde nyasi mar yawa yanga skund primar mar pap ndege Nyamusi mabende gedo mare ojol kod omenda mar CDF mar kar chung'od bura Masuna West. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano nyasi Simfros waringo kendo wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay. Kumayudo ni gavana ma kaunti ma Homa Bay Cyprian Awiti ne ochiwo twak mare mogik e wi chal mar kaunti no kod okenge mag dongruok e sectors mopogore opogore nyaka ne okaw kom mar gavana e higa mar 2013. Kaka jafwambo marwa ma kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, gavana Awiti ne omulo sekta mar thieth kod pi kaka moko kuom sectors mag piny owacho mare osekete lokruok. Kar sa auchiel odiochieng', Gavana Cyprian Awiti ne omolo e County Assembly ma Homa Bay mar chiwo twak mare mogik e wi chal mar kaunti no ma otenore kod chenro mag dongruok e sectors mopogore kapok owuok e apisi tok yiero mibago tarik 9 dwe mar 8 higani. E twak mare, Gavana Awiti ne okone piny owacho mare osegondamo mar arieya e sekta mar thieth ka okone sane koro dhewe ute mag thieth maromo 326 ka okone landruok tuo mar malaria ne okawo telo kani atamalo 30 to nyaka sani osedwoke piny nyaka atamalo 3.6 ka landruok ute mag ayaki to gisedwoko piny nyaka atamalo 18.5 ka owuok e atamalo 26. I'm proud to say that we have 326 facilities at this moment in time. I therefore leave 160 new equipped, staffed, functional health facilities as a part of my legacy and your legacy. The honorable members, in 2013, malaria prevalence was about 30%. And a lot of people, a lot of children and pregnant women were dying of this malaria. And today, we have reduced this to 3.6%. It's no mean achievement. This is a legacy we are leaving behind. Removing malaria prevalence from 30% to 3.6%. And HIV/AIDS prevalence of 26.7% in 2013. And a lot of people are dying because of HIV/AIDS at that time. Today, not only have we addressed the issue of reducing the infection rates, but we are also ensured that these people are confident, HIV/AIDS carriers are confident and are accessing the earth, as it were.
in all our facilities. We have reduced this to 18.5%. To e sekta mar pi kata odoko ni ng'uro osebedo ka wuok kaluwore gi nok mar pi. Gavana Weche okone piny owacho mare osekeyo pi e koro gwenge ma koro dwoko piny kwan oganda mathoth mano osebedo ka lawo pi kuonde maboyo. Total water production in this country was only 7 million liters per day in the entire Homa Bay County, against, at that time, a demand of 59 million liters per day. That is the state of affairs we had at the time we walked in here. What have we done? The distribution of the 7 million was poorly done because it was not enough, and therefore rendered people walking over 7 to 10 kilometers looking for water, something that is not acceptable by any standard. Honorable members, the current demand for water for domestic use in Homa Bay today is 70 million liters per day. This is the demand. That time it was 59. It has gone up by 11 million liters. Bende okoni chendo nitie mar chiko gedo mar lap tuke ma Homa Bay kapok owuok e apisi. That the county government of Homa Bay has embarked on a flagship project of upgrading the Homa Bay Stadium to become an international stadium, which is going to be a legacy left in this county. I want to confirm to this House that we'll do our best to ensure that we commission whatever we can do so that we leave a functional stadium. Kama kukum jopiny manoyuoro e county assembly bende golo pachgi. King'iye to wayudo ng'ato no mane nigi chuny mar tich kabisa kendo no gombo ni mondo mi oti kata kamano gik mokwan kochopo nyaka piny nitiere moko ma wan kaka CSOs ka wawuotho ma wang'iyo koni gi koni tiyudo ka pod ni piny. Nitiere gik mowach kaka 99% machalo kigoto pod gin piny kendo pod ok ginyal konyo japiny. To gima duong' ni weche mag health bende ka wang'iyo county hospital wapod ji ng'iewo yedhe pod kitendni ok beyo ahinya. An gimomora kendo maduong' e twagno ni kare ncha en gi paro mar waste management. To gima nagombo ni e Homa Bay Town kaka wacho ni nitiere Oyugis to nitiere Ndhiwa giketo official dump site. Nagombo ni Homa Bay Town nikech it is a cosmopolitan. Wagombo ni mondo kete official dump site e Homa Bay Town. En twak mogik mar chal mar county ma Gavana Weche obedo godo koyango gigo eko ma piny owacho mar osebedo ka timo nyaka ne yiere ofis higa mar 2013. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Beach kuom report machalo koda mano. Wadhi e weche mag thieth kendo wakano yedhe mag chanjo mar kido mar Johnson & Johnson mar kedo gi midhusi mar coronavirus ma kwan gi ohewo milion 1 nyalo kethore kapok ochopo tarik 15 dweni. Poni duol mochung'ne weche mag yedhe kod kwiri ok opuodho nonro mar riwruok mochung'ne thieth e piny mangima WHO e wi kinde ma owinjore yedhe go okaw to kod keno margi. Ripota marwa Judith Omondi ni kod ler mathoth. E dier higa mokalo, jo Kenya ne riedo okinyi nyaka odhiambo ka girito chanjo mar coronavirus. Sani koro chanjo udiwo kendo isayo go jopiny. Migawo mar thieth yande oyango ni kochopo tarik 15 dweni, chanjo kido mar Johnson milion 1 nyalo kethore poni oganda ok okawogi. Riwruok mochung'ne weche thieth e piny mangima WHO kata kamano nogolo lipot mar nonro ni chanjo go nyalo dak kuom thuolo mar dweche 11 poni okan gi alwora man gi ng'ich mokalo. Migawo mar thieth e Kenya kae pod ok oyango wachno ka girito ni duol mochung'ne weche yedhe kod kwiri nyaka bi puodh lipodno. Minod jatend piny Margaret Kenyatta mane loso e kinde yawo romo mar bero weche thieth e mbalariany ma Kenyatta oywago midhiero mane okel kod midhusi mar corona kolero ni mano kende owinjo bed puonj ne oganda. Pandemic disrupted lives, livelihoods, communities and economies.
We also know that it put health workers under extreme pressure. Today, we see encouraging signs of declining cases of COVID-19 globally, but we cannot forget the fragilities of our health system and the need to increase our resilience so that we can protect ourselves. Okoni en saa manyaka koro uganda owuog oko ni chanjo go ma oko chungi. The efficacy of the COVID-19 has determined that the vaccines increase our protection from the virus. We are not safe unless we are all vaccinated. Bad riwruok mar piny mangima UNICEF bende oparone Uganda lek mar chopo e thieth makare kochopo higa mar 2030 ka gikwayo Uganda mondo kik ywa chenro go chien nikech midhusi mar coronavirus. We have only 8 years left till 2030, the year that the world had aspired to reach the Sustainable Development Goals. And COVID-19, yes, has set us back. And collectively, we need to redouble our efforts, innovate, accelerate, and specially find ways to reach those who are being left behind. Nyaka sani, muhimu chanjo milioni 17.7 osechiw. Ka gino mar piny owacho to en neno ni Uganda jo Kenya muhimu milioni 27 oyudo chanjo go. Kisumo osechanjo 34% mar Uganda, Siaya 33%, Migori 29%, Homa Bay to nigi 24%. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano ahinya Judith Omondi. Odiochieng' manyoro Ramogi Jwang' mabende en odiochieng' mar dhialo nyithindo masedo e kor bombe maonge kod kar dak malongo mabende Uganda thoro luongogi ni chokora. Counties ma pacho kae ne odhialo odiochieng'no e yore mopogore opogore kendo neno ni ochiw kony ne nyithindo go. Ripota mar Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Kisumu Street Children Rehabilitation Consortium obago romo madundo mar puonjo jokanyo gi Uganda yore ma inyalo kony godo nyithindo go. We have assembled community and government leaders locally to be able to educate on matters as it relates to street children, and then also to be able to collaboratively discuss how best we can continue to care for these children and their rights. Chris Page main jatend riwruogno olani romono ne en mar rango kaka nyithindo go nyalo biro konyore kotenore kod wach darogi nikech limbe mar Afri-Cities mabiro timore e boma ma Kisumu. Specifically in focus, we had concerns about the upcoming Afri-Cities summit that's occurring next month in Kisumu, and the past practices throughout Kenya of conducting police street sweeps in order to remove street populations for such events. Moses Oyeyo maen jakom mar nyithindo go kod rowere ma Kisumu leronwa kaka tiyo machiegni kod riwruoge mopogore opogore osekonyo moko kuom nyithindo go bero ngimagi e yore mopogore opogore. Their integration has been taking place where the children are being taken back to their family, placed back to their family, and the youths who have been attached to the street for a longer time have been assisted with issues like vocational skills training. Ilero ni achiel nade magirado godo en akweda ne nyithindo go kowuok kuom oganda ka achiel kod familia gi e kind midhierni mamoko. There are harassment maybe from the public, and also there's this swept and aware swept by the county askaris and also the police. And also this issue of mob justice where our boys and youths are being killed by the public due to maybe unaware incidences. Egi kwayo tend county ma Kisumu mondo riw lwedo kodgi e chopo lek mar chwalo kony ne nyithindo go. Our desire was to bring government and community leaders together to be able to come up with a good solution that ensures that we place Kisumu in the best light possible with all of the visitors coming, while at the same time ensuring that our children's rights are upheld as they are required to within the Children's Act. Komachielo county ma Meru ne okodong chien e dhialo odiochieng' makawuono ka duol mochung' ne chiwo lesen mar kuong komakore kod riwruoge mamoko e county no e obago nyasi mar lando injili kotenore kod midhiero mikelo kod tiyo gi yedhe mamero ji. Kwa hivyo siku ya leo pia tuliona ni vema tuelimishe kuhusu madhara ya madawa ya kulevya, kwa kuwa wengi wanatumika kuhusu yale madawa na wengine pia
wanatumika kununua yale mandawa, wanapewa na watu ili wao wapate fedha kutoka kwao. Tunawajali watoto wote Meru, tunajali watu wote wa Meru, na gavana anawapenda wote na anawatakia mema siku ya leo. Gikwayo piny owacho mondo kony e duoko chien kwan nyithindo masedo e bombe maonge kar dak malong'o e counties duto ma pacho ka. Nyasi mar dhialo International Day for Street Children okelo kanyakla nyithindo masedo e bombe maonge kar jot malong'o ma thor ji ong'eyo ni chokora, mago ma osekony kod riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich nyithindo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom lipot machalo koda mano, kendo wakelo ni sigana moro nyakwa Ramogi Jwang'. Bang' tieko tij andika midhie rutaya, en gima mane ma idakie? Wakelo ni sigana mar miyo moro mane ochako center marito jodongo toka ne gitieko tij andika, kendo koro jodongo ka odhi e center no kendo gipuonjore gi jotijegi e yore mag loso omenda. Main report makende ma olos kod jafwambo marwa Masiaya George Amolo kod kendo koro kae Ray Polo koro ema somonwago, wawinjane. Kama Maloisa Mbitho mayudore go bei kar chung' od bura ma Bondo. Dhano odich ma ok odewo hikgi, jodongo chweyo tonde, de kuoyo par. Kamine moko to chweyo agulni mag kanopi kod mago mag tedo. Ma en lek mar Christine Langi mane obiro ne kautiyo kaka nas e piny Ingeresa higni bora mokalo. Ne osomo weche thieth e piny Jerman, kaeto nosudo nyaka boma ma London kuma nochako tich e higa mar 1975. Kanyo ema ne paro mar duogo pacho konyo oganda ne odonjone, paro makoro oketo e tim toka ne osedhi e rutaya. To ne aparo ni chieng' mar ritaya to nyaka dhi akony jothurwa madala koni kuma naaye. En lek manigi nengo. Ni an kod second home od moro mar ariyo ema dhi auso UK kucha makoro akawo go pesa ema biro gedo amedo go gedo nyime makoro chopo kama koro chopo sani. Koro na chako biro kae ndita adwaro ga jok madongo manie gweng'gi, atero negi chiemo, samoro bende akawo gi gibiro gidak kata koda kuom juma achiel e dalana. Jodongo yudo kar romo, kar chiemo kod kar loso yoro tonglo e sentani. Ji aneno mogero mna udi madongo dongo, to gi mtokni madongo dongo, to gi kora magidwaro to timo gima madamo okelo. Otamogi gitu donga yene ke di Amerika ndege huru giduogo manono ni moko ni kodhi chana giduogo manono moko bole okulo. Gima Christine Gilange humo eni kata omenda moyiedhi ma piny owacho golo ne jodongo ok chopne moko kuom mago mabiro e sentani. Jodongo gi ochando, nitiere moko mwan go kae maonge nyithindgi notho kata te. Nitiere moko manigi jogi moko tok yud konyruok. Ma emomiyo ndalo adek e juma jodongo chokre kae. Jotije marito jodongo osemi tiegruok kendo gipuonjore kod jodongo go e yore mag loso omenda. To koro kane wayudo ni haya jopuonj en tich matek, koro nwayudo ni mondo wan jotich maka mondo wan bende wabed achiel gi japuonj kanyo mondo puonjwa wang'e gigo madhi mbele, mondo wan koro wan kae seche duto wanyalo puonje jodongo mos mondo gimaki, moloyo ka wahaya joka biro to en pesa mang'eny ma ok nyalre. Ber maneno en ni koro ang'eyo loso gigi, anyalo chiwo kendo kamachielo ka ng'ato dwaro mondo bende ayud chiemo machielo kamachielo. Koro en size midwaro wanyalo loso ni kaka in iwuon idwaro. Wanyalo loso nyaka mikete taya e wiye malo en maradadi. Mama room. Ohala magiyudo pod ni piny kaluwore ni kwan joma manyo kony medore. Koro sani to koro chopo kama koro aneno ka koro tek nikech ji mabiro kae mabiro gine day center ayudo ka medra meda ma odiochieng' kodiochieng' ok ong'e ni jadi mabiro biro. Wan kata ka warito kod ji 10 tiyudo ni ji 30 gi wiye emobiro. Kata kamano giketo kinda mar neno ni jopiny ma hikgi oniang' e gwengego ok dag e ngima ma ojwang're. Gigi duto kosetim gi kama
idwaro market, wadwaro chiro, wausogi, jaduong' yude gimoro modok ge ode. Christine wacho ni okawo ting' jodongo kaka rapar mar min ngimane osenindo, ka ogeno ni obende obiro yudo rit makare ka hike medo niang'. Nyocha romo higni 73 Desemba mokadhono, Desemba 12, 73. Okay. Aromo mne bede e od cha. Erokamano ahinya nyakora Ramogi wang' kuom bedo kodwa are okinyi mano wakendo weche manyien gi mag aru piny kendo kochopo nyaka sani nyakora Ramogi wang' wakawo mana thuolo ni mano goni erokamano kendo in bende misebedo kodwa are okinyi nyaka sani erokamano ahinya kuom bedo kodwa kae mana otemo bedo korna kacha Stacy Auma owacho mana ni oyudwa yo makare ka nitiere gwenge ma Nairobi kae wan gi Veril KE odhiambo 07 aneno ka machielo kendo Okech Samuel Oriwo yudo yo makare ka nitiere gwenge ma Eldoret kachiel koda Mark Charison Crison wacho ni oyudo yo makare Adera Monica yudo yo makare bende kanie county ma Kisumu erokamano nya kuom kete mana Ramogi TV mabiro en noro magaset kae to adonyo mana e twak mokwongo kete mana ka aduogo kae kendo mana gi nyawadwa Sharon Tongao. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, revise, and revise. Viusasa